Anyalo duoko en namba achiel ni to ere nonro manotim mofwenyo gima ne nego rech e cage fish farming. Ang'eyo ni joma timo cage fish farming nigi weche ariyo mapek. Namba achiel en kaka ginyalo yudo chiemb rech e yo ma kare. Namba ariyo en kaka ginyalo yudo thuolo malach ma gikete cages. Cages thoro dhungore nikech kama ineno ka ng'ato kete ema ibe idwa kete. Dhungruokno nyalo kelo pek ne rech. To maduong' ahinya en ni garama mar pidho rech ni malo. Omiyo jomoko temo ni mondo giyud chiemb rech ma nengone yot. E seche mitimo kamano, yot mondo mi ng'ama bende ja ohala ma rieke richo kaw advantage usni rech chiemb rech ma substandard manyalo kelo tho rech. And aparo ni mano e gima notimore ni nomi rech chiemo ma ok ni kare mano onego rech. Namba ariyo, ere gima watimo mondo wating' godo ngima jolupo malo? Mano penjo marabora, Sharon. To kapok aduoke, yiena awuo e wach mar nengo rech ma awinjo kodwa chandre ka matin. Ing'e ni gima ang'eyo kaka jaluo modongo gi rech, joluo nyalo ywago nengo rech nikech nwang'iyo ni rech ne en gima idhi golo e pi tikete e agulu tichwako tichamo. Ma kichako ne use to nyaka wawinj pek. To gima duong' en ni ok apar ni nengo rech ni malo ei Kenya ka kaluwore gi kit chiemo mamoko. Ring'o kilo achiel sani en siling 700. Rech kilo achiel kaluwore gi market leader machalo Global kata Victory Farm en siling 500 ka ng'eny. Ng'enyne en 460, 490. So nyisi ni pod rech yot maloyo ring'o. Nikech inyalo ma pimo rech gi ring'o, ok inyal pimo rech gi alot. To nengo rech is unregulated nikech wan gi free market ei Kenya. To wan kaka jo sirkal, nitiere okang' mwatemo kawo mondo mi wating' godo yuto mar joma nie ohand rech malo. Ing'e ni rech, ohand rech en ohala ma very unstructured. Ng'ato ka ng'ato goye ma kaka ohero. Gik mang'eny ei Kenya ka omigi migawo moritogi motegno. Kidhi e tea sector nitiere Kenya Tea Development Authority maneno management gi development mar sector no. Coffee nitie gi Coffee Board, dairy nitie gi Dairy Board. Sirkal mar Kenya temo kelo reform ei department mar rech. To reform ni kawo kinde. Gima theko kanyo, jobucha manie Kenya ka nigi association ma regulate bucha. Kochor bech ring'o tiyudo kochor e Kenya mangima. Oginde nyisa ni nitie kaka Mike ni bende.